Isebiro miwuoye e, e assembly ma jogo eko mane ok ogoni ombulu ma wabunge ma, ma mantie Azimio notimo ng'uono kendo notimo luoro margi makende ma gibiro e mbele ni ma gitimo ng'uono ma gibiro ma gi grace occasion ni ma gi i address gi. Onego bed ni giduogo e bunge to ok chak giduog ni gi faction moro wuoyogo ni nitie nyithindi moko ma iwacho ni gin imiyogi alot to moko to imiyo kuon. Ok en gima madhi maber, ok ane ka en gima ber. Nitie joma wacho ni biro ne od burano nyiso ni en ker mar jopiny ma ok obedo ni en koro ok oonge gi protocol mang'eny ahinya nikech koro en jatend Kenya ka ni koro nyaka ndik barua, nyaka tim kiang'o ka mana kaka in senator ok ochuno ni koro nyaka inyis jodala ni abiro. Ibiro abira nikech pod in mana wuodgi. Joma wacho ni biro mar ker no ok en gima rach. Un uywage nikech ang'o? Nitie kiwango mar gimoro amora. Ineno kata mana an sani kadhi Migori, e county assembly ma Migori, nitiere kom moket ne senator. Tiende ni nitiere chikego eko mwaloso e wang' piny ni endi mondo oriemb piny mondo piny obed motegno. Ok wanana piny moro ma yom yom. To nitie gima ma kitimo tinyiso yom yom mar kom momiyi. Ineno kata ka seche moko sani endi kidhi dala to kanoyieri kata mana MCA tiyudo ka kwereni luongi ni jaduong', wapura ni wach kama. Ok giluongi ni jaduong' nikech koro ni koro iingo gi hika, kata ni nikech koro iingo gi mwandu. Gimiyi luor kaluwore gi gini gima giketo chik mar pinyno endo ni maendi gima dhi e gima dhi tiegowa kaka jopiny. En gima gimiyo luor. Komno ema wamiyo luor. Wan be watemo mana mondo mi kombe ni endi wami luor. Nikech kom ni endi kokimiyo luor Trevor, to mano ok wabedo piny mochomo yo. Nikech kaka kobiro e bunge to okawo jo Kenya Kwanza, en obedo ga aput moro gogo mbaka. Nyithinde moko mabedo jo Kenya makoro jo Azimio gi, oketo gi kanye. Nyicho waneno gini kata ka nyocha ji dhi